KCRE kwan mathoth 48,000. Aluf 48 ma neno oyudo min grade of E, tiende ni gin joma ka koro idwa ng'iye yo malong'o to chalo ni oromre gi ng'ama ok otim penj, nikech ino chalo ni kata ng'ato dhi to ndiko mana nyinge to onge gimotimo oyudo E, kata ng'ato bet mana dala to bora ni nose register oyudo mana E. To ok en gima ber ahinya. Taparo ni gima chalo kamano onego bed ni school ema onego bed ni explain gimomiyo, nikech school nigi tende kanyo oting'o jopuonj to kendo oting'o head teacher, to onego ng'i ane ni tang'o momiyo gima chalo kamano timore. Onego bed ni obedo buok kuom school kata skunde ma nyithindo yude igo endo. Onego bed ni obedo buok, nikech samoro ka nyathino biro to ndiko mana nyige to onge gimondiko kata ng'ado gigo endo to we kanyo endo. Onego bed ni en gima thago jopuonj go ni tang'o momiyo gima chalo kamano timore. To en gima lit ahinya. Onyalo bedo mor ne nyithindo, nikech jomoko nitie madwaro mana gima iluongo ni certificate, kata oyudo mana min grade of E no to odhi yudo certificate moro kanyo. To en gima wich kuot, nikech dang' ok abed ni blame the national office mar government, to mana at the level mar schools ema nyalo penjo ni to ere kaka nyathi nyalo yudo E. Onyalo yudo E nang'o motimore? Onyalo yudo E nikech ok obiro e school